Ka otudore gi migepe ma ok mag piny owacho ochako chenro mar puonjo jopiny yore manyien mag pur ka gitiyo kod nyalo kata ka ginyalo rito alwora kendo miyogi yuto makare kaluwore gi pek ma ikelo kod lokruok mar kor lwasi. Chenrono ne ochaki e gweng' ma Kobale kar chung' od bura ma Karachuonyo kendo obiro bedo ka odhi nyime kinde ka kinde. Midhiero ma ikelo gi lokruok mar kor lwasi en gima pinje ma opogore sani kedogo ka migepe ma ok mag piny owacho matiyo e kaunti ma Homa Bay bende koro omakore gi sirikand kaunti no e chiwo puonj ne jopiny e wi kit pur ma ginyalo tiyogo e yor lony manyasani mar rito alwora kendo jiwo yuto margi kaka achiel kuom yore mag kedo kod midhiero ma ikelo gi lokruok mar kor lwasi. Wadwaro ni jopur kaachiel gi jopiny ochak timo gigo makonyogi dak gi e yo maler galuora kaluwore gi lokruok mar kor lwasi masani osebiro ok kata e thurwa kaka kende e Kenya ka gi piny ngima. Kor lwasi oselokre to kido mar pur, kido mar rito alwora manyalo konyowa dak kod siro lokruok mar kor lwasi nyaka lokre. Ok wanyal dhi gi pur manyachon kaka nwapuro. Lokruok mar kor lwasi ni wan kaka jodaka watiyo gi sirikal mar kaunti to watiyo gi jopiny bende. E nyasi mane obagi e gwenge ma Kobala e kar chud bura ma Karachuonyo, jopur ne oyudo thuolo mar nyiso kit pur mopogore ma gitimo makonyo e rito alwora kod kothe ma ochayo oro ma gipidho ka migepego kone dwaro margi en siro jopur e kor gwenge mondo gibed gi lony manyasani e kit pur ma kamano. Wapuonjo jopur yore masani minya pur godo kendo mar rito alwora magwa nikech seche ma warito alwora ma wabedo gi yuto to nyithindo bende biro chiemo, wabo bedo gi yuto yore ma wanya yudo godo pesa e yo mopogore opogore. Kodhi bende wamiyogi. Wapuonjogi kendo watiyo kanyakla gi county government to gi partners moko kaachiel gi Hivos support under the support mar project miluongo ni Voices for Just Climate Action. Ka jopur ma bende noyuoro e kinde nyasino jiwo jopur wetegi e kor gwenge mondo odonj e kit pur mag kothe manyalo konyo e rito alwora. To wanyiso jopiny ni sani ko in gi dala maonge kod yien to onge gweno to onge chiemo to kik iluong ni mano dala, mano luong ni dak e lande. Koro nyaka walok paro mondo wang'i kaka onego bed ni wa fight weche mek chiemo kod kelo mwandu e mierewa. Pur manyasani abedo trained gi daka to gi agriculture mondo mi wapur kendo jo community one ni pur oselokore. Ok ni siko ni in idwa ni pur nyanya to mariwa iweyo. Mariwa nyaka wapur. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.